Ni ema ka opo ni otimo gima chik dwa ni mondo otim mondo orit japiny, to eri kibiro dhi kigo koko kiriedo ni obila ni oketho chik. To sani ka ng'ato ba kidi to obila otemo to jok overpower obila mohinyo obila, to bro wacho ni dak no resre ken dak no resre mokwongo. Ang'o matimore ma ji chopo ka, Eric, ma koro nitie? Nikech sirikal ok en jatend piny ma ang' ne wuothi kamako joma otimo makosa, nitiere obila moketi, to ka ang' gitimo gimoro to olier kuomgi. Iparo ni obila bende koro obedo kod luoro kaluwore kod gik mosetimore e pinyni, mamiyo kata mana gima owinjo bed ni geng'o gi japiny mowinjo bed ni dok ne giwacho ni obila ne timo mana tije ma koro lokore gurogi? George, e TV uni miwache dhowa ni gi miwache Kisungu gi miwache Kiswahili, asewacho ni nyaka obila gi gin owetewa, gin nyiminewa. Obila ni bende kochopo saa 11 otieko tich, odok e ot. En chuor ng'ato, en chi ng'ato, en wuon ng'ato. Omiyo asebet kawacho pile, clips te masewuoyo asewacho ni obila be nyaka wang'i kaka jowa. Inyalo yudo achiel ariyo moro ma manjore kata magele, achiel ariyo moro ok tamre, kata pasta nyaka iyude moro mikoni nyoro nyoringo to nyoyud kotimo gimotimore nade, gimodhi maber, to ok nyis ni koro wakawogi waketogi manywanda. Ing'e ni obila kosedhiga oringo otimo kata achiel ariyo gi, to kochopo sama koro ikawo ni ting' musalapi, wasenenogi kotergi e doho. Okil onge ng'ama makonegi, jo IPOA sechego oyawo negi kes, iterogi e court, jo DPP osekadho, iterogi e court, wang' oyalo kende sechego osebedo interdicted. Koro mae mamiyo ineno seche moko gitimore nade, giluor. To be momiyo kawuono koro be gin be gimor ka koro piny owacho nyayo negi maundu kono gin dhiuru ka ng'ane ng'ane un go dhi tiyo kodu kendo ka gin be giyware tenge matin. To ok ni alando, ang'eyo obila e Kenya koriw te ok kal 250,000. Ok alandi, mano e kaka en. Mano ja Kenya nigi ratiro mar ng'eyo ni osuru mochulo cha chulo obila di. Donge waneno gi kaka ondik kiterogi e college? Wang'eyo ni gi wan gi obila di. Emomiyo awacho ga pile ni obila ma wan go tin ma ok nyal ket machomre gi jopiny milion 55. Waonge bunde milion 55. Obila gin mawa, gin jowa, gin achiel kuom jowa. Tijgi en keto kwe, rito ngima gi mwandu. To ka koro ng'wech owuok ma koro waketo niya, ni waketo jo maundu koro be ok, gin gilokore gir lweny. To en gir lweny ma piny owacho ong'eyo ni macha ni kacha, macha ni kacha to ok timie gimoro e kaka notimore Haiti. Onge ng'ama didware. Ma kende e pinywa George. Waonge gimoro. Kata e wapogre paro gi weda mwachop Ahero, mwachop Seme. To nyaka Seme korgi weda. Ji ok jo tutam te. Kata e tok dalagi, kata e nowacho anyuondgi. Nowacho ni ji jo tutam. Kata an bende nyakawa kucho. Ji ok jo tutam te. Ji opogore paro kamoro amora. To nyaka wami man ratiro no be nyaka wawinj awinja. Alright, wachni mogik, Eric, mondo watieki kano.